Jopur gi pach jochiemo be bati. Koro awinje pach jochiemo gi pach jouso bende. Oganda jo Kenya medo golo paro mopogore opogore bang' jatend piny Kenya William Ruto keto thuolo tiyo kod kothe molos gi nyinyo kata GMO. Thoth oganda to chich gi kit kothego ka ginyiso luoro ni dipo ka kothegi okel tuoche magalagala ne oganda. Kata kamano ginyiso yie ni ka oti kod kothe manyachon e yo makare to kech ok bi chamo oganda jo Kenya. Bang' jatend piny Kenya William Ruto keto oganda jo Kenya thuolo mar tiyo kod kodhi molos gi nyinyo kata GMO e medo yuto ma puothe pacho ka, moko kuom jo Kenya ni kod to gi kit kodhino. This research notim gi e pinje moko nono, Kenya ka ok otimgie. Koro wan gadieri makende ni GMO nyalo kelo tuoche mang'eny seriously, especially the cancerous diseases. Mine wa ne tiyo goduma mane irewo arewa e kendo, iketo ewi kendo. Ikete abila kama oduma kama iro nitie. To iro go lose maber malokre rateng'. Koro karomo ndalo chuoyo to mago emikawo to wadhi idhi ichuoyo. To nwadongo maber kendo ne onge tuoche moko mamakowa kaka sani. Oduma ne dongo maber kata bel ne dongo maber. Ma un paro ma koro ubiro go paro ma wendo go. Wan waneno manu udwa rwako tuoche moko maricho e dendwa mabiro miyo ndalo wang'adore. Mano gima ok adwar winjo kata gi ita ma kamano ema udwaro. To awacho ni niya, onge ng'ama biro tiyo gi kotheu manego ji gi. Kothegi ok wadwar. Moko kuom jopur kata kamano kwa piny owacho mondo ochiw puonj makare ne jopur ewi kido mar kodhi manyien-no kapok ochak ti kode. Ok dikona niya ni bel machon mar indigenous cha ni en ogolo matin to GMO golo mang'eny. The only thing that you have to know ni gini is modified. It's not purely millet or maize. Gik mimedo kelgo dhi negowa piyo. Nikech puodho kwagole bando to waketo rabuon. Rabuon biro chiek maduong' mohingo wiya to customer ok bi nyiewo. Koth be ka ng'eny rabuon no bende barore ma koro ongewore marach ma koro ok onyal chamore be ok onyal usore. Thoth oganda to kwa piny owacho mondo ober pur manyachon kendo mondo olos lwasi mar pur, chiwo omenda mar ng'iewo mbolea manyalo bero kit pith ma kamano kar kelo kothe ma gionge go gi adier. Watiyo atiya gi kothe moncha watiyogo cha nikech kech miwacho ni biro nego ji ni. Kechni ok bi nego ji nikech kothegi ema ne watiyogo chakre 1960 kuma nonyuola nyaka sani. Kech pok onega. Koro higa achiel manyo Raila owe telo ni koro kech dhi nega. Pesa moro manyo wacho nokelo cha okelnwa akela pesa mondo wati godo kihola to wadongre godo ei Nyanza wa ka kata ei Kibuye ka. Nikech wakawo pes jolang'o bende lawowa e chiro ka waonge kod kwe kata kwaloko gik moko top. Giwe wati gi kothe manyocha watiyo kaka manyiwa nikech sani iyudo kaka nyaka manyiwa mar dhok cha gigo odhi onego jogo gigo ok ti. Kata kamano, jomoko chich ni chalo ka gima jotelo moko dwa loko gi oganda jo Kenya. Ka bende gichich ni chalo ka gima kit kodhino osedonjo e chiro kaluwore gi kit cham matinde igolo e puothe ma thoro kethore piyo. Joga anyalo wacho ni gichalo joma go business gi Kenya. Gichunowa mana gi ni mano e gima nyaka watim. Ok gi, yani giketho seeds wa machon ka gidwa ni mondo koro magi gima mondo watigo mohingo mekwa ka. Kata kodhi mipidho sani rabuon kotieko ndalo ariyo e gunia to otop. Bando bende ok nyal budho e gunia. Thuth donje nyaka oganda. Manyiso ni en gima nosebiro chon tiwuondowa gi kawuono. E seche ma maloyo jo Kenya milion 4 koro kech cham e thurka, piny owacho koro geno medo yuto mar puothe kokalo kuom kit kodhi manyien no kaka achiel kuom yorego mag kedo kod ngaji e pacho ka.